Yeah. Achiel kuom weche ma bende nowaketo kae weche manyien en wach mar tuition. Nitie skul mar nyiri ma Muvuki mantiere e kaunti ma Machakos mane yudo ka koro jopuonjre nitiere geto din ne gi rangach ni ok ginyal donjo kaluwore ni japuonj maduong' wacho ni ne ok gichulo omenda mar tuition. Nyiswa ni to bedo nade seche moko inyalo yudo ka nitie skunde mokelo tuition jomoko kete ibiro kihero nikech jonyuol to ne wacho ni wan nonyiswa ni jomohero emodhiyo to sani kwachopo to koro idinonegi nikech ne ok gichulo pesa cha. Koro ne dhira bende no ni to kane ok idhi tiketo gidwa chulo nang'o. We wa tuition ni be noluwore kod chike mag skunde. Gima timore e Kenya kaendi samoro nyalo buogo ji. Nikech iyudo ka koro kogeng'ne nyithindo mondo nyithindo dhi skul nikech ok gichulo to koro koko wuok. To chutho jonyuol mokwongo ok dwa bedo gi nyithindo dala. Mama ndi momiyo giwacho ka diponi idhi e buche mag jonyuol to gipenjo nang'o miyo wan nyithindo tamni ok dhi e tuition. Ambi dala wantiere but skul. Kendo na anti dala Rusa nyaka nyoro. To ok naneno ka nyithindo dhi skul. Nikech ang'eyo ni e chik mar somo nitiere circular mogol ni onge tuition. Koro somo misomo bang' ka skul oselor en onge. Somo michulo kendo e skul miluongo ni tuition en ok ang'e ni en mane. Nikech magi gik ma ochan e chenro mar pesa ma Ministry mar Education onego beni ore skul ni tuition o cover pesa machalo kama. Koro gima timore ni jonyuol ok dwa bedo gi nyithindo dala to ka giseyie ni koro gidwa chulo to jopuonj bende koro neno ni maendi gima nyalo yudogo coin moro malang' bang' kosechamo msara. Tiyudo ka koro jonyuol koro dwaro mano mondo obed mana free. To jopuonj no ketho time gi obedo ang'o e skul. E skul bende olor to kendo en e yor kuo. Koro gimodhiera ni to koro ere kaka koro gichak giduogo ywak ni koro gidwa chulo to gine mana giwacho ni mondo gino chul. Nikech kaluwore gi chik to onego bed ni japuonj no bedo reported ka ministry kata ka Teacher Service Commission ni en ang'o miyo kawo nyithindo keto skul sama ok onego gibedi. To ere gimomiyo en sama onego bed ni nyithindo timo games e skul to en koro nyithindo moko nie klas ipuonjo. Wan jopuonj wan gi thuolo mar timo gimiluongo ni remedial. To remedial ok onego bed ni chulo. Koro ka dipo ni giketo ni chule to mano endo koro gichula kitambre. To koro chik ma giketo kidhi e tuition to en gimoket e thenge mar chik ok en gima chik dwaro. Ka en winjruok to en na margi. Mano endo bende freedom monego bed ni miyo skul mondo bedgo. To kobedo ma koro gitemo nyithindo kik dhi sama onego bed ni nyithindo dhiye to koro en mano gitimo bang' chik. Kendo koro ok en gima oriere. Mwalimu